Riwruoge makedo ne ratich oganda pacho ka wacho ni okang' mar gavanas rem chopo nyim komiti mar Senate marango kaka itiyo kod omenda mag counties en ranyisi mar rem luwo katiba ma pacho ka nikech senetas ni kod ting' marango yo ma gavanas tiyo go omenda e counties. Gidwaro mondo duol makedo kod mibadhi EACC kaachiel kod okwach kich otim nonro mar fwenyo adier mar mibadhi mamulo moko kuom jokanyo mag komiti no kod gavanas. Nyakidi nigi ler. Kagiloso e apis gi buore Nairobi, jokanyo mag riwruoge makedo ne ratich oganda owuok mager ka giwacho ni okang' mar riwruog gavanas ni ok gibichopo e nyim komiti Senate mar CPAC en achiel kuom yore makoso luwo chike kod katiba ma pachuka. Ma kaluwore ni senetas nigi ting' mar rango kaka itiyo gi omenda micholo ne counties mar konyo e dongruok. What we are experiencing presently is actually how corruption works. You know, it's about governors refusing to be held to account and then shifting the blame. And those are the shenanigans that we in civil society would want to end. Corruption is actually taking away that promise of devolution. And that's why we must stand firm as civil society, as you in the media, as citizens, to demand our accountability. Gichiwo pachgi ka giwacho ni ok en ranyisi makare ka chilo mar mibadhi mieno senetas kod gavanas duto mani jopiny ema dong' ka hinyore kendo maonge dongruok. Ma kotenore kod weche mar riwruog gavanas nowacho ni moko kuom jokanyo mag komiti mar CPAC koto. Devolution was established to bring services closer to the people. When governance refuses to account for public funds, they deny citizens their right to transparent governance. When senators demand or receive bribes to clear governors, they turn oversight into commercial transaction. The mwananchi suffers when accountability fails. Stalled audit means stalled accountability, and stalled accountability leads to stalled development. Dwachgi maduong' en mondo duol makedo gi mibadhi pacho ka EACC kaachiel kod apisas mag okwach kich otim nonro mapiyo mar fwenyo adier mar wechego ka gijiwo oganda jokenya obede opara manyime mar fwenyo kod kwedo mibadhi. Even more disturbing are the recent confessions by some governors that they have been bribing senators millions of shillings to influence oversight outcomes. These admissions point to deep-seated corruption within the oversight architecture, which is meant to protect citizens' interests. We therefore call upon the Director of Criminal Investigation, DCI, and Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, to immediately investigate the bribery allegation against both the governors and the senators. Kwano omenda maromo shillings bilion 420 moket ni biro chwal ne counties bende giwacho ni ok nyal romo chwalo dongruok kaka owinjore. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.